To penyi nyabayo. To miduogo machoni budho nyo chal nade? Ha? Miduogo chon to budho nyo chal nade? To no racha mo miduogo chon. Ang'o miparo ni mondi penja budho manyoro? Dong style miduogo godo ni emo dwa dhire. Ing'eni duogo ichalo ng'ado no buonji to bidu chalo ng'ado ni lakini budho manyoro nyo mitro tek nyathiwa. Lakini anyango. Wuothe piny ne kine. To koro kana koni mondi tinga dong ambe de koro kipimo. Tiwe ni wuothe piny ne kine ni budho nyo chalo nade? To donge wuode kubenyo nego wuode traf gi beti gotie. Ni lara ngoseti. Ilaro nyako no ng'iew 250 ng'iew kiasi juu kia 210 kia 230. To apenjo niya, nyiri pod ing'iewe pa. Kacha gima nyo nyiri mielo. Omera nyango kacha sani omera nyiri nyo mielo oko kacha. Tindo kawe ni ng'ato wuotho gi nyare. Binge apenji. Binge gima miyo goli athuno go Daudi gi kidi. Andange. Binge gima miyo goli athuno go Daudi gi kidi. Chino to naonge gora kia pim nane. Ka koro goli athuno Daudi ni mondo ae mudho nyo chief. Iluongo ni chief iluongo ni chief alum nyo kwero ji ni awa ae uri mudho bi ure ler. Kamane kaka ne Daudi kono goli athuno ni goli athai mudho bi ler. To goli athuno ko bakidi. To chwado go wang Daudi. Nyo en budho mera dhano nyo mielo mera. Ma miel ne peke. Omera miel no peke. Nyo en miel. Tapenji ni itimori nade? Ang'o mikene lewni koro to? Amanyo gimoro ka. En ang'o mimanyo mikene? Ineno earphone. Kata marachar koso marateng. Amanyo earphone. Marachar koso marateng. Ineno nikech adwa wuok antie kuma adwa dhi kumoro kendo nikech ng'eni wan ng'eni sani ok obed amanyo earphone. To kemiduoka marachar koso marateng. Earphone dagi ng'eni asemanyo gi kata nyoro nyamanyo earphone go mondo awinj kata moro gi thum ka nyadhi kuma nyadhi nyo tama. Earphone marachar koso amanyo earphone. Marachar koso marateng. Wi anyango akoni ni amanyo earphone. Pogna. Amanyo earphone kata marachar kata marateng kena nikech earphone tinde biro go kama ng'eny. To ka yudo gite. Miya earphone. To ka yudo gite pa miyi gite koso dwaro achiel. Ami achiel koso amiyi gite. Awacho ni king'eyo kuma earphone nitie to miya. Ang'o midamani mondo iketa gi koko tinjo ka kono sana mar wuok oseromo ka. Ok inteno tamo uyudo joluo duoko penjo butami ni rateng kata rachar. An bujoga makeni. Yani bede earphone tamanyo. To earphone ni kata ko bedo kuo. Apenji ni bede earphone tamanyo. Tibede anya. Dong apenji walo earphone marachar koso marateng. Koro nyaka na chak wuo lewni. Iwi adieri penja ni wuo lewni. Duote mane mitni eri. Duote mane mi adinyo ka kuri na dongi ke na ng'eyo kaka pango. Ka una earphone idhi gi wuog na phone. Ng'eni wach earphone nyalo miya chwad dhogi ga ngum. Ato gocho matini landa saka sani. Nyiti dhi training. Ng'eni wach earphone dang miya chwad dhogi ga ngum bing'eya maber yi. Eni nyiti dhi eno. Ema penji ni bing'eya maber yi. Ta. Ang'o midani sasa ma kuonde na ma to kabiro katena ni mondo iketa mana gi koko. Earphone idhi go kumidhiye. Anyango mado dak kwenyo ni mondo odak kode adiri ikaw gige na mipando ikaw earphone ibede kata kidaro gite be ko be gitiyo danda nge ma e wapi ni earphone gibeti mago gige na tiyo gi earphone ang'o midani mondo iketa gi koko ka e ma pinya na tiyo gi earphone ipeli be iti sene na godo kinda nyangi ngeni ikiaya ka gima ng'eyo ni ng'eni kiasi kiaye do yo chiti elwen matindiro malando na gocho makaji ni anyalo gaji di anyalo go yi anyalo rodi ng'ami dak ge mikia donge to tinde ka dwa ng'e ni di ng'ami dak ge mikia ng'eni anyalo kawo bagni maruch go wangi sawa sawa anyalo kawo bagni maruch go wangi sawa sawa gima yom no to ng'eno ok dhi kata hinya to donge yo madwa oyu kende gi bagni mikele dwa gi mano to gocho mare okinya kawo earphone ni bede be kano tiwinjo ka dwaro earphone ano wadang'eni ni nindo oko mano to mana gwandruok marera to apenji idok e tich kanye kawuono makna earphone marachar no ani adhako an babedo gi gik marochere to dong idongo mari kawuono kokiwacho no dhako aneno ka isoma ipimo wiye gi kilo motur ikawo earphone ibede kasi chaki kona weche moko manono ni mondo amany earphone e bag ko ipimo wiye gi kilo motur donge ne timni ya ipimo wiye donge ok miwa gimoro wadwa dhi manyo lunch amiang'o sani gimoro amora kaki donge saendi ng'e luoko pi ng'e omo gik moko ibiro timo kaki ng'eyo sani kumano to aidaga ko sada fund gigie mando kori daga ko sada fund gigi to modongo to fundi fund gigie
Yo la ot kama kia. Afundo ni idhi koso iduogo. Ha? Afundo ni idhi koso iduogo. Monda man ka kanyo chiemo gi nyathina. Gima nyaki ng'e ni ng'ama dichuo en Kenya Power. Dala mora mora mene mach lale ni torwako mach. Kenya no. Ng'ama dichuo Kenya Power. Dala mora mora mene mach lale ni tup torwako mach. Ka mach olali 110. Idhi rwako 110. Iluongi ka ini chalo transformer. Ichalo transformer. Unu pimo wi. Kiki chaki kawo ya fonda yo minene do walo ko koda na nyango chingmo. Ya fonda ni kama no ka kawo yifu ya fonda tero kanye. Abro go inguma ko ponyo tiro se kansa. Ya fonda mag tonda iwe pod ji wuotho go. Oki wuoth gi nyadeje ango. Wingi. Wuoth gi nyadeje to. Wingi.